Enda piny Kenya Ote Gachagua kwa jotend siasa e kaunti ma Samburu mondo donje piny owacho mar Kenya Kwanza wirani kinde mag siasa koro oserumo. Rigathi ne wuoyo kinde manotimo limbe kaunti no kama noriwore gi oganda jo-Samburu e lamo. Nosingo ne piny owacho biro chwalo dongruok e kaunti no kata obedo ni thothgi ne ok oriwo gi lwedo e yiero mokalo. E gwenge mamaralale kar chung'od bura ma Samburu West, kaunti ma Samburu, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noyore nyasi malamo. Gachagua medo sundo oganda jo-Samburu ahinya mago manie kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo wuogie koyo kendo gidonje piny owacho mar Kenya Kwanza. Hatuna muda, hatuna wakati. Tumekuta uchumi wa Kenya umezorota. Hakuna pesa, mambo imekwama. Ile dakika 10 yote president anaweza pata ako kwa mambo ya kufufua uchumi. Na huyu kiongozi amechaguliwa na raia, hata kama upendi yeye, hata kama ako na jicho moja, huyo ndio raia wamechagua. Na wewe huna nafasi ya kusema unamtaka, humtaki, humpendi, unampenda. Rigathi osejodak ma Samburu kuom siro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yiero mokalo kowacho ni mae momiyo oganda go yudo mana kom matela achiel kende e piny owacho margi. Lakini pia viongozi tunataka tuongee, tufungue roho. Mtuambie, mbona sisi tumependa nyinyi? Mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi? Bende osingo chwalo dongruok e gwengego kaka achiel kuom yore mag ywayo oganda go koramo ni entiere kod geno ni gibiro loko pachgi e debe e kinde mabiro konyisogi mondo ginyis hera margi e debe e yiero mabiro. Lakini vile nimekuja na ni Christmas, nitatuma chakula gunia 2,000 ya maharagwe na gunia 1,000 ya mchele kwa sababu wakati ya Christmas ndio ipeanwe kwa akina mama. Tutaita mkutano ya viongozi wa Samburu. Tuongee mambo ya barabara, mambo ya maji na mambo ya usalama. Na tutamjengea barabara. Tutaweka dams na tutaweka usalama. Na pale kwa ile kanisa, rais wetu William Ruto atasaidia na shilingi milioni 2. Na mimi nitasaidia na shilingi milioni 1. Kwa hivyo tutapanga shilingi milioni 3, msukume hiyo kanisa, hiyo hospitali, tuone pahali itafika. Kaluwore gi rochruok mar arita kwe mosebede kaunti no, Rigathi okwayo jotelo ma Samburu mondo wuogi rawere giwere gi njore kendo gikaw omenda mar Hustler Fund gigerrego. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati na ni lazima waepuke na mambo ya kuiba mifugo. Wakubali tumelete Hustler Fund, wakope pesa wafanye biashara. Police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na ako na silaha, itakuwa mbaya. Limbe Rigathi e kaunti no ma Samburu bire seche ma jatend piny Kenya William Ruto to pod ni e limbe mare e piny Amerika.